Ni Jolendo mag Ramogi FM kod johera mag Nyakalondo no kawuono riwo kanyakla mar dhialo higni Nyakalondo mar Ramogi FM kuom higni Nyakalondo mar Ramogi FM kuom higni 20 osebedo ng'ala manyime jiwo luwo kitwa gi timbewa kendo osebedo kakelo weche manyien kod puonj makare ne jowinjo duto mathurka. Joyce Oduor noloso report no e yo machal kodwa. En mor kod ilo e seche mane Jolendo mag Ramogi FM oriwore kanyakla e dhialo higni 20 nyaka ne yawa yanga Nyakalondo no. Kowuok e studio mag Nyakalondo mar Ramogi nyaka oko. Mor mar tich makare kuom higni 20 nenore ayanga e wang' Jolendo ka gitayo tijegi ka oko bende ne osepedh kar nyasi mar dhialo Nyakalondo no mokwongo e piny Luo e lendo kuom seche 24. Jolendo juso miela ka giwero kod goyo sigalagala, ranyisi ni gin bende gimor kod tich maber magisebedo ka gitimo kuom higni 20 koro. Jatend Nyakalondo mar Ramogi Victor Tieno Juma mong'ere kaka VOJ bende ne ok nyal pando mor mare kowacho ni Ramogi FM osebedo ng'ala manyime e kelo weche manyien kod puonj mabeyo magero oganda Luo, wach mane osir kod jatend chenro mag Nyakalondo Nancy Kwamboka Omweri. Achiel kuom weche mabende aparo ni wasego okang' maduong' ahinya en nyayo kido gi tim mag oganda Luo. Timo pimo gene to gin magi ma piny oyombo, gin magi ma pon nyalo tie lwasi marwa, temo puonjo kendo jiwo wach matiyo gi dhok mokwongo mar dhano ma en dholuo. You know, radio is to educate, radio is to inform, and radio is to entertain. And Ramogi FM is doing no less than that. That is what we are doing so far, and we are looking at doing it even more and more. To oken puonj kende, Nyakalondo mar Ramogi bende osebedo ng'ala manyime e kit pado mag wende makinde duto miyo jowinjo mor ka giwinjo. Ramogi Radio for the last 15 years osedongo sana. Chakre ne migi producer, kumara wano bibete, tiwinjo ka jiwacho ni Ramogi weri gi joma lendo. Drops, sweeps. En wuoth mar higni 20 mosemiyo ji mathoth onywako lwedo e neno ni Nyakalondo mar Ramogi ochopo kama entiere sani. Kata kamano, Jolendo pod nigi lek mar medo tiego jopiny e yore mopogore opogore kod medo bero Ramogi Radio. Tire jogo e kuma ne ochako Radio Ramogi ka lendo ka ne giketo sigingi maber. Kendo ma chalo ng'we kede to going forward kata kwa dhi nyime aparo ni gini koka dwa bedo mamit e mogik ni jowinjowa meduru bedo kodwa, meduru sirowa. Kamora mora muneno kok wadhi maber wan thuolo, unyalo nyisowa ni ka wadwa ni cheno makama ober kama to warwako nikech une mundikowa. Kaluwore kod jouso mag Ramogi Radio, siro motegno mane ogur kod jogo mane ohango lendo e Ramogi Radio e kinde mane oyawe osemiyo Ramogi Radio thuolo mar dongore ka jopiny bende koro nigi chiro kod geno e seche magilando helni mekgi kokale Nyakalondo mar Ramogi. Ane Ramogi chako ne wan gi presenters moko manoketa very strong foundation mar Ramogi. Ginya bedo ni koro gionge Ramogi, lakini ne giwe Ramogi ka koro it can run so easily. Client to trust wamondi kwa chako gi presenters wa. Presenters wa gin joma kikelo gimoro mondo gitime yamo. Gitime gi chuny maler. Ramogi FM kene Nyakalondo ma business hold be ohero. So an kaka jauso nwayudo yot kata wayudo yot mar uso radio ni advertisers mamekwa. Kopogore kod tich maber ma Jolendo mag Ramogi timo e studio, bende gisebedo e okang' mambele e rito alwora kokale pidho yiende e gwenge mopogore opogore. Wakawo thuolo makende mar temo neno ni wanyayo wach mar pith mar yien kaka yor rito alwora marwa e gwenge makaluo. Wasebedo kwa time kendo wasebedo kwa dhi godo nyime kendo wan gi geno ka pod wangima wana dhi kode nyime mondo wawe piny mabere moloyo kaka ne wayude. Johera mag Nyakalondo mar Ramogi mawuok e counties mopogore opogore bende opuoyo Radio Ramogi kuom tich maber magisebedo ka gitimo mar puonjo jopiny kod rito alwora. Ramogi Radio osepuonjowa gik mang'eny. Kwachako giko gwen, Victor Juma kelonwa chenro mar ng'wono mar Nyasaye, awinjo maber kabisa. Kaso okelonwa chenro mag josiasa kogik saa 2 gi kaka wanene wuok tich ka wuok tich. Jo Ramogi osebedo ka puonjo ji mondo miyo oket alwora maler kagi mondo ji gijiwo ji mondo miyo kuny choche mondo kik ji yud tuoche mopogore opogore kaka kolera. Ramogi ni osemiyo weche mag pur obedo maber Migori ka e Kenya mangima e Luoland ka kendo Ramogi ni osemiyo wan kaka jokanyana miluongo ni Luo kitgi gi timbegi
okorumo. Weche mag dak tigi keto jodak makare, weche mag ohala johala gijiwo, weche mag pur, weche mag lupo nyaka nam lolwe. Radio Ramogi chakre nyaka nobi osebedo kipao mbele mar puonjo joluo wuotho motegno kit chike kod timbe mag joluo. Gutino nyaka winji chike, apaka mag dak be nyaka winji, gimora kabisa nekech gipuonja gik malakia. Puoch gi pak ne jolendo duto mag Nyakalondo mar Ramogi kuom tich maber magisebedo ka gitimo kuom higni 20. Joyce Oduor, Ramogi TV. Dakika